Chendo magalam obedo gi hirochruok kanisa mar ACK Uitima mayudore e kar chung'ud bura ma Odhaye kaunti ma Nyeri. Thuolo machuok tok mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua chopo kanyo e nyasi mar alam magotimore tok ji mapoko yangi ne odiro iro malungo wang' kod lisasi e laro mar kanisano. Rochruok makamano ne otimore kuom dakika 15 tok ka jogo ne odonjo alworano. Liekore ni nyamburko mag Gachagua ne omonji ka nyamburko mamoko mag jotelo mane ochopo bende ne okethi. Galio ya galio. Ini yako mama? Nisafie siraba. Kubwa nyingi, malaya nyingi.